Kamachelo duol ma ochune kedo kod mibadhi e pachoka EACC duoko mwandu ma oheo bilion 4 higa ka higa mano ma oyude yor mibadhi ka ma ohao buche 170 bende ichwalo ne ogaye mar jomin buche pachoka ma oyangi e kinde nyasi mano mar jiwo lwenj mibadhi nyasi mano bagi bure Nairobi. Higa ni EACC geto kelo rowere machiegni e kedo kod mibadhi. Judith Omondi ni kod mathoth. Higa ka higa mwandu ma ok tin ne bilion 4 ma oyudi e yor mibadhi iduoko ne duol makedo kod mibadhi e pachoka EACC ka buche ma ok tin ne 170 to ichwalo ne ogai mar jomin buche pachoka. Magi ne oyangi kod jotelo mag EACC mane oyuoro e nyasi mar kedo kod mibadhi e piny mangima mane obagi boma ma Nairobi. In every financial year, EACC recovers more than 4 billion Kenya shillings worth of stolen assets. The budget for EACC is slightly below that. We also have every year in excess of 150, 170 files which we forward to the DPP for prosecution. E nonro mag EACC bende yangore ni e kinde magitimo apedha ne jo mibadhi bende maromo bilion 5 idino ne kapok olali e weche kod yore mag mibadhi. We also in excess of about 5 billion Kenya shillings that we stop, from being stolen because of our engagement. Obila ma pachoka pod oteli elai mar migepe ma mibadhi odhure. We have done our surveys in the country in terms of corruption, incidences of corruption. It's unfortunate to say, but the police are always coming at the top, followed by a few other institutions. So the fight against corruption within the police force is something that we really need to work on, and I was very happy to hear the EU ambassador saying that they are working with the police to see how we can reduce some of these incidences. Higani EACC oketo rowere lai manyime e konyo kod kedo kod mibadhi. Rowere ma ochopo e nyasini yango ni chutho kaluwore gi mibadhi manie pachoka duol makedo ne mibadhi EACC poko timo maromo e kedo kod mibadhi. The way situation are, the way things are moving, the way the country is being governed, the way corruption is being embraced, it is sad to say that we are likely to go back to that parliament. And once former chairperson of EACC, Dr. Pielo Lumumba, said, Professor, that in EACC, and I quote, you can stay longer as long as you are doing nothing. Doctor, we don't expect you to stay longer. Please do something. Riwruoge ma ok mag piny owacho makedo kod mibadhi to ywak ni kedo kod mibadhi osebedo matek e pachoka nikech joma owenegi ting'no osebedo ka nindo e tich ahinya to e migao mar somo. Judith Omondi, Ramogi TV.